Mano en akwede. Koro adwa wacho ne Olugan kama nikech tang'o momiyo 114 go kende manokaw. Mano e gimokwa winji, tiend wach mokwa winj ka. Gimomiyo ne ji 114 ne oketi e contract e orak ma ongirore tiweyo jomodong' gieki manie kadas mamoko. Kasto jagoro bire TV to wacho ni dakteche ne ok ondiki e program mar UHC. En miriambo. To wadwa wacho negi kama kane en chief officer NMS ma Nairobi, akwede ni ne otime ma ne ohero jotich ma dakteche, to kadas mamoko gieki ne ok ohero. Kadas moko go gin mage to 114 gi ne gin doctors gene, to kadas mamoko ma kori wacho no wechien gi gin mage. Gin kadas ma wechien en kaka one medical lab officers, nitiere registered clinical officers, nitiere nurses, nitiere pharmaceutical technologists, nitiere health records and assistant, nitiere miluongo ni public health, physiotherapist, to gi modongo iko ging'eny, gin kariba 16. Koro okwa yud tiend wach kata kuku mar wach gimomiyo jomoko sirikal neno gi angolo maber, to jomoko tiketo ni gin koro gicham kite.